Homa Bay ni rema mar yiero jotelo mowinjore en achiel kuom chandruoge makelo digni ne dongruok loch gwenge kata devolution. Maendi en kaluwore kod Laktar Kenneth Kambona mabende ochung' laro kom senator e kaunti ma Homa Bay konoero e yiero madwe mar 8. Owacho ni ka jopiny nyalo yiero jotelo mantie kod dwach jopiny e chunygi to achiedh nade e wi dongruok mag counties biro rume pacho ka. Oloso kod orfao marwa mar Lolwe TV kuma bende otiyo kod thuolo noero e jiwo oganda ma Homa Bay mondo obi oyiere welo mabiro kata nominations mabiro e dwe manyien mar ODM kosingo kedo ne pesa moromo ne county noero kaka dwarore. Seat mar Homa Bay ok dhi maber. Senate en ng'at monego bedni timo oversighting, onego bedni ong'iyo ni to Homa Bay ringo nade. Kato mar ariyo be onego bedni o represent jo Homa Bay e weche mag-gi e national government kuchocho. To gik moko ariyo gi ok osetimore maber. Homa Bay ji oseywak ni mibadhi ng'enye to ng'at manitie oling' aling'a. Homa Bay ji oseywak ni gik moko kethore maonge ng'at dongruok madhi nyime to ng'at manitie oling' aling'a. Ok ni ne wadwa notim dongruok per se, but ka jo piny ochulo osuru to ber ka gineno ka gik moko donge gwenge kaka koro gima chalo chiro. Mine mang'eny tiyo gi chiro, to ka koro chiro kawo higni mondo ger kata ka igere kamoro achiel kende, mago e gik ma Senate onego bed ni ng'iyo mondo minewa gi jowa moti mani dala oyud konyruok maber. Koro mar ariyo, representation. Homa Bay en county maduong', onego budget ne bed maduong' nikech kanye ma baba bende nie gi jokuche. Jok moko noluongonago ni mano e bedroom mar baba, to moro ochako nuo ni mano e master bedroom. Koro master bedroom nyaka bed gi budget maduong'. Sani jatichwa mane waoro kuno ok miwa budget maber.